Pogore kod mano nyako Ramogi ajwang' wadhi aneni to ang'o matimore kadho wath nam chumbi odiochieng' ma kawuono. Kadho wath nam chumbi odiochieng' ma kawuono, wach mabende jafwambo marwa makuro Georgia oko luono machiegni en ni jagoro mongirore e migaono mar State Department of Shipping and Maritime Affairs mano Shadrack Mwadime odiochieng' ma kawuono biro limo log tich mano mar Kenya Maritime Authority kama bende obiro tayo chenro mar keto kogno e ogirimiti kata chuoko gi e memoranda of understanding mano e kinda Kenya Maritime Authority kod mbalariany mar Turkana University College ahinya mar Jiwo tiegruok e wi tijego mabende itimo e nembe kata mano mabende ong'ere kanyo kod dongere ni Maritime Education and Training. Parni osebed kitemo tieg jomopogore opogore mabende nyalo bedo kod nyalo makare mar tiyo e nembe mapacho kae. Kabende odiochieng' ma kawuono mana kaka seng'isi jagoro mongirore e migaono mar State Department of Shipping and Maritime Affairs Shadrack Mwadime biro bedo kadho wath nam chumbi kama bende obiro tayo chenrono mar keto kogruok keto kogne ogirimiti makamano mar neno ni jopuonjre maponono chunygi gombo mar mondo mi oti e nembe mopogore opogore pacho kae oyudo tiegruok makare, tiegruok manyalo miyo gibedo maber kata gi keep safe ahinya to e kindego mabende gidhi e nam kacha ka gitimo tije mopogore opogore. Chenro makamano nyako Ramogi ajwang' bende wabiro kelo ni achiel kachiel e kinde mabende wabiro tudore kod jafwambo marwa mayudo